Amerika e pacho kaendi koro lero ni gionge kod paro marach gi gwenge mag Kisumu ewi milome manye gigolo mar jiwo jopinygi ni obed motang' gi gwenge mag Kisumu e kindeni ma yiero dhi e mbele. Betre nowacho ni mano mana milome mana kaka mamoko ma gichiwo ne jopinygi e kinde yiero ka bende girango kaka chenro mar yiero kidek kelo mutni kod kende ma nyalo rocho koda ka chenro mar wuoth ne jopinygi madwa ni ochop e paw ndeke. Kamano ok nyis ni Kisumu biro bedo kod lweny kata matin. To gavana ma Kisumu, Anyang' Nyong'o, ne oseloso bende kowacho ni Kisumu ni kod kwe. An wach ni Kisumu en kama okwe kendo ji oherore kendo ji oikre ahinya go kura dwe 9 maonge wasiwasi moro. Kisumu ka manyicho wabedo gi bura maduong' mar piny mangima iluongo ni Africity Summit ma ji nobiro ka 11,000 mobet Kisumu ka moa jomoko be nodong' kuom wik achiel kapod gibayo abaya Kisumu ka. Jomoko be owacho ni gibiro duogo. Omiyo anyiso jo Kenya duto kata joluo duto kamoro amora ma gintie ni wach ma Kisumu ni en kama okwe kendo kama dwaro ni wago kura maber nyaka nyis piny mangima. Ka ok kamano jo Amerka nyalo nyisowa, jambetre ma Amerka nyalo nyisowa gimomiyo notimo kamano. Nyalo bet ni nitie gimoro mong'eyo ma wan ka wakia. Mondo onyiswa wane kaka wanyalo correct gima kamano. Wan ema wan ka, wan ema rito jopiny, omiyo ka nitie gimoro ma nyalo tungo kwe ma Kisumu, to ber konyisowa moloyo koketi aketa kalatas ni wasome ka jomoko, to wan ema onego wang'e mondo walos thurwa kik bed gi matata moro. Aya, mane kama wawe chenro mar wang'icho elo nenre kendo saa 3.